Jochiw thieth kaunti ma Bungoma ochako ayanga juma mar dhialo jochiw thieth kendo gi chenro ma odhuro ne jopiny kama oriwo thieth maonge chudo kaachiel gi lombo jopiny mondo ondikre kod okumba mar thieth SHA kotelegi kod jochiw thieth maduong' mar kar thieth maduong' ma Bungoma Referral Veronica Wanyonyi. Lek margi maduong' jumani en neno ni gichopo ne jopiny kendo penjo duto ma kamoro nyalo tamo ng'ato yudo duoko nikech onge mar omenda gibiro duoko duto e jumani. Bende gisingo neno ni jopiny duto e kaunti no maonge kod okumba thieth mar SHA ondikore kod okumba no. Tumelaunch our Nurses Week today katika King Jesus Faith Church. Wametuombea so that we start the week strong, and we are going to carry out the activities, and we are going to climax on Friday, that is 8th. Venue will be disclosed later. Haya maswala ambayo kiongozi amesema akiwa our county nurse, but swala kuu tuna emphasize mambo ya self care. Tunaenda kukaa na hawa wauguzi, tuwe na vipindi tofauti, tutakaa nao, tutaimizana, tutafunzana, tutacheka, na hata ikiwezekana pia kulia tutalia, kwa maana tunataka tupate nguvu mpya kusongesha mbele.